to amotimo ku en onyalo kata wito katiba oko e gik matimre nene Sudan sani gineno kaka ji gore warlords gore jolweny gore gi jok moko ka to koro jopiny ema hinyre jopiny koro ringo jopiny nego imuko udi timang'o koro piny okethre gima kamano ok dwaher ni mondo timre e thurwa ka koro mae momiyo wan wawacho ni ok wan ka nitie wach madi gi kwawa ni mondo wasirgie to wasiro gi nyicho waholo gi jok moko ni mondo dhi oti kodgi koro nyithindo ma nyicho waholo gigo nyithiwa mondo oti atiya kodgi to chekogi nikech policies mabedo implemented ok gin mawa policies mabedo implemented gin mag-gi koro miyo wan waonge e sirikal ni wan wabende wan gi policies wa mabedo implemented kuro to ma ok ema ji oluoro ma ok ema ji oluoro momiyo giwacho ni ODM kidek tiyo gi jatelo piny Kenya masani William Ruto higa mar 2027 nikech nchuolo gi ji koro chalo ka gima udonje iye kanyo. Mano ok en kamano. Wan kaka party nyocha ni kwa timo grassroots election. Kendo sani pur wadwa dhi nyime mondo watim election no nyaka national level. Mwadwa strengthen party marwa mondo party marwa odhi motegno kendo mondo odhi obed kanyalo bedo gi position ma wabende kwa chopo ndalo mipiem cha to wabiro piem wabiro bedo gi candidate marwa to ka oponi nitie winjruok gi nwatimo coalition gi jok moko kaka nche watimo cha kaka nche watimo gi ginani Azimio to watimo to wawinjre ni ng'ano mabedo candidate moriwo kanyakla ma ji owinjre no to mano to kwanyal cross the bridge kapok wachopo kanyo wabiro mana ng'ado daraja no samo wachope mochopo sa yiero sani eri en sa tich sani en jopiny dwaro ni mondo ne nang'o ma ginyalo yudo e piny owacho to en tich mar joma ni office mondo gine ni gitimo ni jopiny gik ma jopiny expect nonego gitim negi kaka negi singo negi e ndalo ma negi timo campaign. Wanonge kama ochung' e nyimgi